Machiegni ya koromo donjo weche mag tuke kama tim Kenya jotugo ma higni piny 20 mong'ere kaka Rising Stars ochako gi loch tuke mag Sekafa Under 20 Championship bang' loyo tim mar Tanzania gonde 2-1 e boma ma Dar es Salaam. Kevin Wanganya gi Andreas Omoinolo ne Kenya gol 1-1 kati ya Tanzania noyudo gol mar Hio Piwang' kokalo kuom jatugo Rahim Mkinyangi. Timno mitayo gi kocha Salim Babu biro rakore gi tim mar Rwanda e tuke mar 2 chieng' Tich Ang'wen. Timbe tiyo gi tugo ne mar manyotiko tugo tuke mag pinje Afrika 2025. Anajiuliza ameweka juu kule na imefanikiwa. Nini watafanya hapa Rising Stars? Ili kutafuta nafasi anawekewa Odhiambo. Andres Omondi Odhiambo anawapiga msumali kusubiri pasi ya mwisho na alipoipokea kwa Naiana Andres